Misawa kendo nyakwa Ramogi machiegni weche manyien mag kagi kacha e Ramogi TV. Nyinga Milton Ochieng. Jobisop mag kanisa ma kopere pacho ka koro dwaro ni sirikal mondo chop singo duto mane gichiwo ne jo Kenya e kinde ma kampen motelo ne yiero maduong' ma higa mokalo. Kane gilose boma ma Nakuru, bende ne gikwayo sirikal mondo bed gi twak ewi kaka inyalo duoko piny ngima mamalo ma bende sani oridore ne jopiny ahinya to giywago osuru mimede pacho ka piny maru gino makoro chido chuny johala ma dhi nyime gohandgi. Corruption in our society, both within the systems of leadership and among Kenyans, has been the most devastating sickness we continue to suffer from. Unfortunately, we don't seem resolved enough to truly and comprehensively rid ourselves of this great monster. We as church continue to call upon each Kenyan to commit himself or herself to eradicate this menace. The state of education in Kenya is a cause for concern. One of the critical issues aggravating this situation is the discoordinated and abrupt changes of policies and directives in the entire system, all in specific areas of education. The most recent is a government's change in providing university subsidies, specifically through loans, such as the Higher Education Loans Board, HELB. These changes have created barriers for economically disadvantaged students, hindering their ability to access higher education. We applaud all parties concerned for having heeded to the plea of Kenyans, religious leaders, and many other people of goodwill to come together and seek an amicable solution of their differences through dialogue in the ongoing bipartisan talks. This has given our country a lease of life and renewed hope for peaceful coexistence. Moreover, we believe that the spirit of dialogue can bring about greater progress in political, social stability and common purpose for the good of our nation. Apisa mag obila dhi nyime gi timo nonro e wach moro kama dichuo moro ma jahigni 25 ma en japuonjre ka tiegruok mag tije lwedo bade ma Kisii wachore ni nonego osiepne ma jahigni 22 kochwoye gi pala nyadinwoya odhiambo manyoro. Koyango wachni, OCPD ma Kisii Central Isaac Kimwele wacho ni rawerano ma nyinge Steven Orego ma en jadak ma Kuria nowuok Migori koting'o pala nyaka alwora ma Jogo ei Kisii mar nego nyakono. Ringre mar mosenindo mong'ere gi nying mar Lucy Boke nitiere kar kano ringre Kisii ka achich mar nekno to gengne tesendo bila ma Kisii. Kijana alikuwa anamfuata kutoka nyuma, lakini si hatukuwa tunajua kitu wanafuata. Lucy akamwambia, mimi sitaki kuongea na wewe, tulishaachana. Kila mtu afanye maneno yake. Kumbe kijana akamfuata. Mvua ikinyesha alikuwa tu amesimama hapa hataki kuenda. Tukamwambia si uende kama hataki kukuongelesha. Akakataa akasema siendi, acha tu nikae ikifika 6 ndio niende. Sasa tukiwa kwa nyumba huko nyuma, Lucy akasikia kwenda haja ndogo. Msichana mwingine akamwambia ukipita hivyo kuja unifungianishe hiyo mlango yangu ndio uniletee kifunguo. Ndio ukuje tupige story huko nyuma. Sasa ni kama time alikuja kufunga hii mlango, kijana akamsukuma wakaingia na yeye huko ndani. Sasa si tulisikia tu nduru. Kukuja tukapata kijana amefunga mlango, tukashindwa kufungua. Sasa hiyo time yote tunangangana. From what we got is that this lady is an ex-girlfriend of the guy. So what happened is that when the police officers arrived, they found the body of that lady lying on the floor inside the house where that lady was residing. The body of the dead lady was collected and taken to Kisii Training and Referral Hospital.
Jagoro migao mar gedo mag apeyni Midusa Joseph Mbugwa owacho ni sirikal timo kinda e neno notese mag penjo chopo e skunde duto kata obedo ni nitiere ng'ikruok matindo kaluwore gi koth. E gwenge ma pi oula opong'o apeyni, Mbugwa owacho ni sirikal biro chopo otese skunde kitiyo gi ndek kalapapla. Mbugwa manotelo ne chenro mar pogo otese penj ma chemistry e sikund Kikuyu e kaunti ma Kiambu omedo wacho ni e kinde ma koth biro dok chien, sirikal biro loso lalo duto ga apeyni ma koth oseketho. Changamoto kubwa sana wakati huu kwa sehemu zingine ambazo barabara ziko na charge kidogo, lakini kama serikali tunaendelea na kujaribu kuwashikilia kule ambapo madaraja imeharibika, kujaribu kufuata alternatives kule ambapo tunaweza pata diversion, kule ambapo hatuwezi. Serikali yenyewe imepeana hata utumizi wa mandege ndio wanafunzi waendelee na mtihani kwa njia ambayo inafaa. Lakini tunatarajia mvua ikipungua kule ambapo tumeathirika kwa barabara zetu na madaraja, tutajaribu kukarabati ndio tukifika muhula mwingine tuwe usafiri uko sawa. Familia makwangi oktine Mia Beach modak e kambi majot masalama Jeriko e kaunti ma Laikipia piny otaro kaluwore gi midhiero mar oula mokel kod koth mapek machue e alworano. Anyuolago mosedak e alworano mongohore kuom thuolo ma oktine higni 2 sani ni kod midhiero mar onge mar kuonde jot malong'o, chiemo kod lewni. Oula mokel kod koth machue kono miyo familia go koro dak mana e koyo kende kuonde modhiek manyalo miyo gi tuoche. Coordinator margi James Mwaura okwayo resruok e lo anyuolago kowacho ni sirikal ojwang'ogi. Wakati tuliingia hapa tulikuwa tunafikiri serikali itatupe mashamba kwa haraka. Lakini tulipofika hapa tulikuta ni wakati wa jua, hakuna chakula, hata mkilima hakuna. Kwa hivyo tuko na njaa sana kwa hii kijiji yetu. Inaitwa Kiajogu IDP. Sasa wakati huu tunasikia kwa roho zetu tutafanya nini na tutafanya nini mvua ikinyesha kubwa. Juu hii miti tumejenga nayo ikinyeshewa inabomoka yenyewe. Hapa tunakula shida sababu saa kunanyesha hivi, tuko na shida nyingi sana. Mvua inanyesha, kunanyeshewa, makaratasi inaingisha maji, hata tunashindwa tutafanya nini. Mvua ndio hii ya El Nino. Tazama hawa watu wamekaa kwa hema miaka hii yote. You launched the IDP's money mwaka wa 2017, lakini hii pesa kuna ingine bado imeshikwa nyara na serikali iliyokuwa hapo awali, na tunauliza His Excellency tafadhali tuode hii pesa hawa waadhiriwa itoke ili hawa waadhiriwa wapewe pesa zao. Migao mar arita kwe ojiwo jo Kenya mondo mi uwuog oko karom gi mar siro pith manyien e odiechieng' moket thenge ne chenro no. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni jatend piny Kenya William Ruto ema biro tayo chenro no ma idhi bagi wuok tich kendo morwaki e jo Kenya duto. Jotend nanga moriwo ruodhi koda jolupgi bende oyangi ni biro tayo chenro go e kuonde mopogore opogore mar pith mar yien ma Kenya getogo chopo kwan yiende maromo bilion 15. Bende kamishna ma kauntis ma pacho ka osechuo komiti moko e kaunti ka kaunti matayo chenro no. E nyasi machieng' wuok tich, jatend piny William Ruto biro tayo chenro mar pidho yien e Kathidhia Makiu mantiere e kaunti ma Makueni, ka jotend migepe moko bende biro timo limbe ma ok tin e kauntis ariyo e jiwo pith mar yien. Ibiro sirgi gi jogoro mongirore migepe kod apisa mamoko mag sirikal. Jopiny bende omi thuolo mar kawo koth yien kowuok e apise mag ruodhgi man machiegni. To kapod wani weche mag pith yien en ni ikruok oseket makare ne odiechieng' mar pidho yien e kaunti ma Kisumo, kama igeno ni dhi pidh yien moingo 100,000.
Nyasino idhi tim e kuonde 4 e kaunti no moting'o Kisumu Polytechnic, Riat College, Kajulu Hills to kod kar twech ma Kodiaga, kama jodito mawuok e sirkal mamalo biro yuoro. Ka jata tije duol mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga owacho ni Lake Basin Development Authority ogolo koth yien maromo 65,000 midhi chiw e counties duto magitiyo e Kisumo kono. Kendo idhi pidh yiende 15,000 e kaunti, ka County Commissioner ma Kisumu Hussein bende wacho ni migepe mag piny owacho duto oseikore mar pidho yien chieng'ono. 30 onego bed mar olembe, nikech seche mipidho olembe bang' higni 2-3 inyalo loso pesa moro. Wakwayo jowa duto mondo wawuog uruoko chieng' wuok tich, wariwre gi County Commissioners ma coordinate weche mag pithogi, to kata wan bende miechwa wawegi wayud thuolo mondo wapidh yien mondo warit alwora mosebedo kokethore kuom ndalo mang'eny. Kaka Lake Basin waketo aside yiende 65,000 mwadhi golo. So Kisumu wagolo 15,000, Homa Bay wagolo 10,000, then kuonde mamoko nikech nitiere government agencies moko ma bende watiyo godo wagolo yiende 3,000. We are expecting to plant on that material day 62,000 seedlings on that material day on Monday. We have identified venues, we have mobilized teams and made all arrangements, and we hope even to plant more than 62,000. By the end of the day, Monday, we expect to plant at least 100,000 trees. Duol mochune riwruok ma jochiw thieth koriwo koda kamago mag lak KMPDC ogolo siem ne jopiny nowe manyo thieth e kuonde thieth ma ok opuodhi. KMPDC lero ni giseyudo lipode moko mag kuonde thieth matayo chenro mag thieth ma onge lesen, mago riwo koda kadukni mag uso yedhe kod kuonde moyaw ni thiedhe ji kata pimo tuoche. KMPDC oyango ni en ema en koda ting' mar puodho kuonde chiwo thieth kendo chiwo lesen mar puodhogi. Duol makamano koro bende osiemo jotaa kuonde thieth makamago kendo bwogo mar kawnegi ondamo mager mar chik. E wi mano, KMPDC ochapo listi e mbui margi manyiso kuonde thieth mopuodhi kendo mani kod lesen. Listi no ochapi e mbui mar kmpdc.go.ke. Kawadhi weche mag tuke, en ni gol manolo kodong' dakika 17 to tugo rumo nokonyo klab mar West Ham loyo klab mar Olympiacos